wanatupiga nayo, hizi risasi ambao wananipiga zingekuwa zinatumika kwa wale wezi ambao wanatusumbua kila usiku. Riwruoge makedo ndati joma ne oyudo midhiero e tulo mane okelo tho mar oganda buora e piny mar Rwanda onyiso ng'ur margi bang' doho mar apil mar riwruok pinje piny mangima UN kone achich ma itudo kod nek mar oganda Felician Kabuga owe thuolo nikech chal mar ngimane ok nyal yie mondo oduok penjo e doho. Riwruogego koting'o ma iluongo ni Ibuka ochayo okang' mar weyo Kabuga ma itudo kod nek mar ji 800 e piny mar Rwanda 1994. Gikone weyo Kabuga thuolo ochiego adhonde mag joma ne otony e kinde mane nek mag oganda modhuro otimore e piny mar Rwanda. Tok meko mare e piny France higa mar 2020 bang' ringo Rwanda kuom maloyo higni 20, Kabuga nochulo e doho dwe mar 9 mar higa mokalo kendo ne okwedo bura ma tude kod nek mar galamoro manotimore e piny mar Rwanda. Jabin Mura ne otudo Kabuga ma bende en jamwandu maduong' e piny mar Rwanda kod weche ma ichwalo kokalo e nyakalondo kod TV e jiwo oganda jodhod Hutu mondo nodhi omonj oganda jodhod Tutsi. Jabin bura Saj Bamaz okoni bang' nono apil chik mar doho mar weyo Felician Kabuga thuolo nyaka koro luor kata obedo ni ok odhi moro joma moko. Okoni kata obedo ni Kabuga owe thuolo nitie joma thoth ma itudo kod nek manotimore e piny Rwanda ma pod nitie lwet chik koting'o mane en ogai mar obila e pinyno Fulgence Kaishe.